Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Hakuna boarding school hapa na wazazi watatuia radhi. Japuonjre maja grade 4 oyudi konegi kendo juang' ringre echo skunda Dwen ma Narok Central. It has largely failed to deliver on the high expectations of Kenya. Gai mar ODM Raila Odinga oseapisi majo min buche ODPP umyulo etich. En kama duong' medwani mondo miyo darie ji. Wapenjo ni toko darwa. Waji mang'eny gi wadhi kanye. Piny owacho singene jodak maramula ei game ni onge chenro mar kunyo mula biro dhi nyime nyaka kuong winje ywakgi. Sapar mar odhiambo ma chiegni nyakwara gi chenro mar kagi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko ka wachako en migawo mar somo oloro skund primar ma Seventh Day Adventist Narok bang' yud ka japuonjre ma klas 6 ong'ad ng'ute kar nindo kapok odhu ringrene echo mar skundno. Kaka Judith Omondi lero, ringre japuonjre ni oseteri kar kano ringre ma Narok level 5 e kinde ma pod nonro dhi nyime. Achich maduong' mitudo kod nek ma kochno ma en chukdar mar skundno semaki kendo irito chwal e nyim doho. En kuyo kod ywak e skund primar ma Seventh Day Adventist e kaunti ma Narok. Kuyo ma okel kod nek mar japuonjre ma grade mar 4 ma higni 10 ma pok oyang nyinge. Japuonjre ni kalore gi kaka oyud ringre echo chal ka gima ong'ad ng'ute kar nindo kapok ochwali echo mag jopuonjre. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Alipatikana amechinjwa katika shule ya SDA Central. Napata mtoto kuliwa gani ya choo. Nachinyo kaa kuku. Nikuuliza dana utiku kuamkia leo. Skundni jodake alwora ni ywak ni onge kod arita makare kalore ni kata mana alwora ok ogeng' maber. Bende skundno tiyo kaka mar dak kod dok dala mano day and boarding school. Kata kamano e register mar migawo mar somo to yangore ni ok gindikore kaka skul ma uwinjo jopuonjre odagie. Kuanzia fencing tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa na wazazi watatuia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. This school has not been registered as a boarding school. It is actually registered as a day school. Achich maduong' ye nek mar japuonjre ni en chukdar mar skundno ma osemaki ka nonro mar nek nyathino osechak tim. Nyaka sani ringre ne oseterie kar kano ringre ma Narok level 5. We are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here, and we'll leave that to the DCI to investigate. Tunaomba ya kwamba serikali yetu washukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika. Ringre japuonjre no ibiro dhi Kisii kama dala ginitie. Judith Omondi, Ramogi TV. Apiso gai majo min buche ODPP oyango dwaro mar golo e do buch mibadhi madonnego gavana machon mar Migori Okoth Obado. ODPP koduol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC ne ochwalo kwayo ni do mondo mi ne chung buch mibadhi mane omako Obado mondo ne gitiek twak matimo winjruok oko mar doho. Nyise do ni twak ne osechopo e ngadho mamalo. Obado kod nyithinde 4 itudo kod mibadhi ma shillings $1,505,000. EACC kata kamano koni pok gi keto kokgi e winjruogno. Duol mar Governors othir kod chenro mar mbui ma migawo mar omenda koro dwani tigo e ng'iewo mwandu. Riwruog Governors okalo kuom jakom margi ma bende Gavana ma Wajir Ahmed Abdullahi okoni counties ok bitiyo kod laino nyaka ging'e kore gi atache. Gikoni piny owacho mamalo dhi ataro mar katiba kendo gidonjore kod counties kokalo temo chuno gi mondo giti kod lai mar ng'iepo ka gikia kore. Article 6(2) of our constitution is not inferior to circulars issued by the National Treasury Minister. So he can't threaten us. If he's above the law, we'll know.
He cannot threaten us that he's going to withhold money because you've told him the system that he has procured. I don't know where from, and how much, and whether it was still procured through process. It's not working. If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we're raising. And you must respect that we're two levels of government. And we're both a creation of the Constitution of Kenya. Moko kuom MCS ma Nairobi okoni gidhi nyime kod choko sei mag thi choko Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. MCS goramni onge ng'ama biro mino lwetgi mondo giwe chenro ma thiche oko. Gikwede weche moko ni jomoko man kod dwaro moponde matemo chorogi mondo mi githich gavana. Bende ne gitielo ni nyaka sani gisichoko sei 60 kata kamano gigeto choko sei maromo 100 kapok gichako twak ma thicho Sakaja oko. Enough is enough. Sisi hatutabeba mzigo ya mtu, kila mtu apambane na hali yake, and that's why we are ready to impeach the governor of Nairobi, Sakaja, His Excellency Ada Sakaja. And why we are doing this, it is not about us. It's not about our interest. It's about the interest of the people of Nairobi. The leadership will sign as MCAs. Everybody is going to sign this impeachment process or impeachment motion as MCA. We are not targeting any individual. We are targeting the person who was elected to the most powerful seat in the county, Arthur Johnson Sakaja, and we ask that Nairobians, in this process, we ensure that we don't drop the ball. Achiedh nadi podo kwako gweng' ma Tipis etong' mar kaunti ma Nakuru kod Narok kaluwore gi tulo mani kind dhoudi ariyogo. Lipot ma jodak makono yango ni udi mathoth nowang' otieno ma piny rugo kawuono. Kar dok ni obila ne orido arita e alworano otieno kod odiechieng' mangima. Jodongo mawuok e dhoudi ariyogo obedo gi romo mapiyo kawuono mar manyo resruok mosiko. Kum mar wuoth e kinde mag otieno mane oketi e alwora mar Tipis kod Mwisho wa Lami biro dhi nyime kaka osebedo kuom kinde sani. Apisa mochung'ne kano gige lweny e tesend obila ma Central Frederick Opasi okwedo weche mosebedo koliekore ni nitie chenro piny mar pando nonro mar bonde metudo gi nek mar Rex Masai. Okapesi onyiso do pogruok mantiere e andika ne otimore yor both kendo onge kod dwaro moro amora ma pando neno. Oyango ni en adier ni nitiere kikruok e andikago kalero ni nitiere chenro mar loso gi makare. Masai nowito ngimane tarik 20 dwe mar auchiel tok ne chele kod magina mar apisas mag obila e kinde ng'anyo manobagi e boma ma Nairobi, wach mosekelo penjo mathoth e wi tij apisas kod ting' margi. Ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga oseapis ogai ma jomin buche pachoka ODPP ma okoni nindo tich kendo ok ta chenro mag kaluwore kod dwaro mar chik. Raila koni lwenj kedo kod ketho koting'o mibadhi nyalo mana nyago lemo kapis ogai ma jomin buche oketo maino kendo luwore kod dwaro mar chik e wi tayo tijgi. The Director of Public Prosecutions was also a new and exciting creation, the new Constitution. It has largely failed to deliver on the high expectations of Kenyans. Just 1 year before we promulgated the new Constitution, in 2009, Attorney General of Kenya was described by a special rapporteur of the United Nations as the embodiment in Kenya of the phenomenon of impunity. That description remains accurately descriptive of the Office of the Director of Public Prosecutions in Kenya today. Bad migao mar mwandu mikunye bulo singo macho apisas mage gweng' ma Ramula e kar chung' bura magem marango chal mar kar kunyo mula kanyo mateo ne chiwo lesen mar kunyo mula ne kambi mar Shanta Gold mosenyiso dwaro matayo chenro mage kanyo. Magi biro bang' moko kuom jopiny e gweng' no chwalo ng'ur margi ni kambi no geto daro gi mier kendo chako chenro mar kunyo mula kanyo gima kambi no kwedo kagiwacho ni nyaka sani pok gido lesen ma tich. Kaluwore kod Chikane Morris ma en apisa mochung'ne mwandu mikunye bolo oyango ni gisewinjo ng'ur ma jopiny kendo gisingo ni onge chenro ma kunyo mula mabiro dhi nyime kanyo nyaka piny owacho kuong winj ywak jopiny
Kendido ler kowuok kuom kambi ewi ka gibiro tayo tijegi. Gilose romo mokelo kanyakla apisas mag bad migawo mag mwandu mikunye bolo. Timo kunyo mar mula e Ramula ka mondo wang'e ni communities to wacho nang'o kalure gi luoro mang'en go kata ber mabro betie. To gima duong' mwang'eyo en ni ere kaka kunyo mula no inyalo time yo makare mar rito alwora kendo rito nyaka ratiro mar dhano kata ratiro mar oganda. En kama duong' medwani mondo mi odarie ji. Wapenjo ni to kodarwa waji mang'eny gi wadhi kanye. Wapenjo ni to kodarwa mond liete gi nyithind kiye gidhi dwaro lope kure ma gidhi dakie. To jopiny to osebedo gi ywak. To adier makende en ni nyaka sani poka giyudo lesen mar kunyo mula ei area mar Ramula. We have had their concerns that mostly relies on consents, and we will tell the people of Ramula they should not worry. A technical team will come and verify all the consents that were taken. Some people are claiming some of them were fraudulently taken. Piny owacho kadho kuom migawo mapuro chako chenro mar gero manyien yawo manogere kinde loch jorochere pacho ka gi ageto mar konyo jopur e cholo pi ne puothe gi okang' migawo ni biro kelo chiemo mathoth. Kanolose kinde mano yawo chenro mar kongo yawo ma Kivuno Kipkelion East jagore migawo no Laktar Paul Rono wacho ni gedo mar yawo 5 osekete chenro mar kongo mabiro neno ka jodak e kaunti no oyudo pi. Hapa ni Kivuno Dam ama Colonial Dam. Katika constituency yetu we have several colonial dams. Tuko na hii, tuko na Hawi, tuko na hapa Cheres, tuko na ingine pale upande wa Itoik na pia other places. We are trying to reclaim our rivers na pia mambo ya environment. Najua kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 Mheshimiwa Rais ataongoza taifa kwa upandaji wa miti. Na ningependa pia kusema wananchi tutaungana wakati huo. Hii ni phase 1 ya mradi hii ya dam ambayo tunaenda kutengeneza. Colonial dams yote iko Kenya. There are 384 colonial dams. Na hii ni moja wao. Lazima we desealed ili wakaachi wa hapa wapate maji ya kukunywa na vile maji ya kusaidia kwa maneno ya irrigation. Hii damu ukiona hapa ni damu yenye phase 1 inachukua karibu 50 million na tutaenda phase 2. Na maji ya hapa tunaona karibu 80 million cubic meters of water. Ni mingi sana, itasaidia upande hii yote ya kukunywa, ya ng'ombe na vile ya kusaidia kwa irrigation. In 3 months itakuwa tumemaliza phase 1.